Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Jachung hello jopur ma Lower Kuja Irrigation Scheme okeo remo okwa jodak moko gwenge mag Nyatiki sub county mondo mi osir lwedo irrigation scheme no kabendo wacho ni oseloko ngima oganda moko gwenge makono. Oremo ne owacho ni jogweng no nyakoro keta genga makare ne irrigation no mondo mi koro gikonyre kode. Kata kamano ne opoyo gi kuom miyo magisebedo ka gisiro godo chenro matimore kanyo kata bed nitiere chudo moko ma pod gibandho mapok ochulgi. Ne bende ojiwo jopurgo mondo mi koro ka oyiro chak pidho kothe moko mopogore opogore ka bende ne opoyo nyak mar ochele ma osebedo ka timo maber ahinya e Lower Kuja Irrigation Scheme. Oduma, wapuro avocado, ni kama ng'eny fruit trees wasechako puro bende. Koro the expansion works bedi nyime. En good news ni sani production nywa setimo. Kendo harvesting ma sani nyotimore maber kabisa. Makendo chiro nywa yudo. Chiro nywa yudo kwa kumuja waganda gi. To ahinya from the National Cereals and Produce Board. Manyo uso no michele bei maber kabisa. Koro project ni ober, okora no kethre. Mani ageta matindo tindo manitiere kwa jodalawa. Ndiki gutergi mateka ahinya. Jomose dhie kot, gero to mano hakia margi. Weche moko nyakoro mga joang'en ni jopur e kaunti ma Siaya dwaro mondo mi koro ochuogi chike masiro pur ma ok tiye gi mbolea kata organic farming. Kanotelne kod apisa ma ochung'ne chenro mag pur ka riwruok mar jopur ma West Game mano Fred Abayo. Jopur kata kamano nyiso sirikal kaunti no mondo mi koro ne ni gichuogo chike goyo makare mondo mi okonyo gande gwenge makono kaka ilerno gi jafamaro e kaunti ma Siaya George Amolo. Kotelnegi gi project officer ka riwruok midendo ni West Game Farmers Association kata WEGFA migosi Fred Abayo, jopurgo tielo dwaro manitie mondo mi ochuog chik manyalo gayo kaka itiyo gi mbolea e puothe. Chik moro nitie kaka wanyalo timo pur mar organic maloso lowo to maloso ndhandhu malo kigin mokwa nyiewo manyiwa moko medo kakande. Koro wang'e ni policy ni chik ni kobetie Siaya kae kata ang'e nitie chik mar lowo mapimo lowo iluongo ni soil policy but onego kete mondo chak tiyo to kwariwo gi agricultural policy monego bed ni loso gi department mar agriculture mako ket ndhandhu no to ng'iyo ni kapok ng'ato keto manyiwa ma eduke puodho to wang'e ni puodho no dwaro ndhandhu marom nade puodho no dwaro ndhandhu nade mar manyiwa modwa tiyogo no ok ni jitie tiaga manyiwa mokupimo. Migosi Abayo ywak ni thoth lope sani okethore nikech mbolea ma itiyo godo asasa komedo ni mae sani hinyo kata ngima gik mamoko bende machalo kaka rech e nembe to kod aore. Mane mang'iyo manyiwa mang'eny ofula ywayo to tere pi chon kane wadak ni wang'e ni rech nitie mang'eny tieng' mang'eny mag rech. Tinde rech kichako kwat iyudo mana ng'ato kwano ngege, ng'ato kwano mana omena to rech orumo. Tinde ni manyiwa matiyogo ni oting'o kwiri makeny manego rech e pi. Koro kwatiyo kode ten ng'iro ndhandhu iyudo ka ok wabedo gi chiemo kuom ndalo mang'eny. Koro jomotiyo ni sirikal, especially sirikand ma Siaya kotel ni Governor Orengo, joma ni assembly malosonwa chike, jok manie agriculture sector onego ket chikegi mondo mi oti. To chike maonge oketie mondo mi obedie mondo chikegi oket mondo oti mondo dhano yud chiemo. Nowacho weche gi kinde romo mane gibedo godo gi jopur yo Ulamba Moving Mountain kama Jeff Kahuho mar riwruok machielo midendo ni Participatory Ecological Land Use Management kata Pelam Kenya to bende notielo mana ber chuogo chike manyalo konyo jopur e tiyo makare gi lopegi. And this particular region we have realized that land is an issue because of the issue of inheritance. We don't have proper policies or guidelines that will advocate for women and youth ownership in land such that they can be able to engage in activities that address climate change. Wach ma Fredrick Apio yango ni en adieri ni mine kod rowere pod bedo gi midhiero e weche lope ka en to kono gi mana mondo mi kinde duto gitem neno ne giluwo chik kata e sama gidwa kodesa puothe ma gipuro. Tabu ma rawere kachiel gi mine kale seche ma gimanyo puothe ma ginyatie ka gitimo pur kaka ohala en ni kalure kod timbewa ng'ama miyo kachiel gi rawera okomi thuolo mar tiyo gi lowo. Koro gian kaka ne wawuoyo kodgi ne wang'iso gi in addressing this, the easiest way to access agricultural land is through formal leasing. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo.